Inde maduol mar IBC ikore mar bago yiero madundo e kuonde mopogore pachoka. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo owuok oko mar siemo josiasa manyayo tulo e campaigns maggi. Kwacho ni giseyudo muya maling'ling e wi lweny makamago. Omolo mane loso bang' ji ariyo wito ngimagi e yo magalagala e kar chung'od bura ma Kasipul. Wacho ni kinde osechopo ma oganda jo Kenya nyaka koro nya siasa mar lony kod demokrasia kendo tegore gi siasa mag tulo. Jachung' ne weche arita kwe. Adwa ni wabed gi campaign gi yiero mokwe. Nyoro nuneno gimotimore Kasipul ok ber. Adwa na wuogi kaendi gi ugunja ka. Ne jogo madhi e yiero kuonde ma wadhi yiere ji e by elections. Ni wamanyuru kura gi yor kwe. Lweny ok nyal miyowa yud telo. So amor gi jo ugunja kendo akwayo jo Kenya mamoko ni wabed ni wanyalo goyo siasa mar kwe, siasa mar luor, siasa madongowa. Nyakorongo jong dakika 18 tok